somo e alwora ma Kajiado yango ni iye mohiu, rowere donje tije lwedo, nok mar jopuonj e kind mamoko gin gigo mamiyo jopuonjre mathoth rem tieko somgi e kaunti no. Nonro manotim kod duol mochung' ne weche mag somo e pachoka bende yango ni nok mar ute mag tiegruok e kind mamoko bende thiro somo ahinya te alwora ma Kajiado, West Pokot gi Loitoktok. Jokanyo e weche mag somo jiwo tudruok mar bero chenro mag somo e alworano ma bende nigi midhiero mamoko kaka oro. Gisingo nywako lwedo mar reso jopuonjre mathoth mathoro we sikul koro mondo mi gitiek somgi kaka jowetegi mamoko. In the sense that it inspires us to relook afresh at our status and also ask ourselves, what can we do to improve? We need to reset on the way we are handling our boys and girls, because this is no longer business as usual. There are many schools without laboratories. There are many schools without libraries. You put it rightly. There is understaffing and many other factors. You talked of insecurity and so on. That is where we are. If we don't have laboratories in our institutions, if we don't have the necessary infrastructure, then definitely performance must always be poor.